moro amora kaluwore gi wach mar osuru ma kamano? Kachako gi wach mar osuru, nikech kiwinjo ka Ker Ruto wuoyo, to wacho ni otemo advice judiciary, to gima wiye wil godo kata gima onego bedni nie pache seche mowacho gik makamago en ni katiba wuone mosewacho ni judiciary is independent. Judiciary en mana subject to the constitution but not to the direction of any other person. Matiende ni katibed mana ni ne ker ma Kenya, katibed ni ng'awa, to okonego bed ni tiwo statements machal kamano, nikech the more michiwo statement, kichako chiwo statement machalo kamano, to ichal ng'at manyiso judiciary gima onego bed ni gitimo. Chal ka gimitae. Yeah. To interfere gi independence mabe osebedo ma ji osebedo ka wero pile, judicial independence. Kochopo korka wach mar small claims court ni osekonyo mang'eny, nikech iyudo ka seche moko ji nie court to giyware ni wach pesa moro mabe onge. Iyudo ni gin kanyo to cases budho molo kata higni 3 kapod oluwo pesa. Iyudo ni in the long run pesa mitiyo godo e doho matin en ni ong'eny moloyo pesa miluwo cha. Koro it does not make sense ka small claim courts koro oket gi kanyo mondo gitem ni gikonyo jo Kenya e yudo kaka ginya yudo justice piyo. Ni joka William Ruto wacho ni kinde thuolo mar ndalo 90 mano dweche 3 nego bed ni igero small claim courts mano doho matindogo madirom 4 e pacho ka.